Pinje Afrika lalo omenda maromo dola bilion 89 higa ka higa ne omenda ma itiyogo tok chik. Maen kalore kod lipot ma janon buge maduong' ma sirikal Nancy Gathungu. Lipot ni molosi kod lwedo kod riwruoge mag nono buge omenda oyango nyape kaka itiyo kod mwandu mag oganda. Aiza kokech miyo waler mathoth. Lipot manyien oyango ni pinje 16 mag Afrika lalo dola bilion 88.6 higa ka higa e tiyo kod omenda e yo ma ok owinjore. Mibadhi, rem chulo osuru kod keto nengo ma ok owinjore mwandu mag ohala en gino machwalo lwasi makama. It has been realized that in monetary terms, what is lost because of illicit financial flows is much more than all the debts of the African countries put together and all what comes into the African countries put together. So it is in our interest to arise, use this report and do something for our government. And we realize that if we can combat to an extent illicit financial flows due to the various either corruption measures or due to lack of coordinated effort or due to lack of critical and serious action, then perhaps we can actually finance our budgets comfortably without having to go to development partners or without having to incur public debt. Apar gario kuom pinje 16 mane onon e lipodni ne oro nonro ka otenore kod sectors kaka mag bengi, gedo kod kembe mag golo mwandu manie buolo. Bende lipodno yudo fuok maduong' kaka itiyo kod omenda e sirkal, nyap mag chike kod rango kaka omenda tiyo. The weakest link has been lack of sanctions, not just within our countries for those who are culpable and who are actually involved in this menace of taking out our resources, but also lack of action in where these resources are coming in. Thoth pinje mane lipodno rango, duol mag nonrogo ne oyudo pek ka otenore kod yudo buge mag omenda ka moko kuom bede sirkal ne orem siro gi lwedo. Tiyo kod omenda marach en gino ma osemedo bedo marach kaluwore kod tiyo kod kit omenda mag lony manyasani kata cryptocurrency, medruok dwaro mar mwandu manie buolo, kod medruok gope ma pinje nigo. Ma keto matek rango kit omenda ma ok owinjore donjo e pinjegi. Kata kamano, nitiere dwaro mar riwo lwedo e bede sirkal kod sectors mag ji giwegi. Aiza Kokech, Ramogi TV.